Bedo admitted nyalo chung'. Nitie higni ma nyaka ichung' kata mana positions moko kapod iwer gi president. Iyudo ni nyaka koro wachak gi president, nyaka ibed gi higni 15, ise practice higni 15 koro eka i qualify mondo ibed president. Inya paro ka ne nitie diere moko mane idwa gol higni go kane Harvey dwaro mondo ochung president to pok nochopo higni pok nochopo. Pok no serve kuom higni 15. Eh, pok no serve kuom higni 15. Koro ne giwacho ni age limit must fall, ni bora ni isebedo wakili inyalo chung president, but nok ofaulu. Koro e chik pod odong' kaka en no ni kidwa bedo president nyaka ibed ni ise practice kuom higni 15. Mano mokwongo. Mar ariyo, nyaka bed ni isebedo e council, ise serve e council as a council member. Kise serve e council, then you are, koro yieni mondo ichung', inyalo chung'. Kata an sani anyalo chung' nikech asebedo e council nan Nairobi representative. Koro anyalo chung' president kata kapok achoko chopo higni 15. Mano emomiyo Faith bende nochung'. Faith bende pok ochopo higni 15, but nikech nosebedo council member, koro noyiene mondo ochung'. Yeah. Koro mago e qualification mag bedo president, but ng'ato ang'ata madwa vie position moro amora modong' gi nitie ma nyaka ibed ni ise practice kuom higni 25 bende. Yeah. Kinyalo mana lernwa ni to gin positions mage? Oh, koro amiyi positions gi. Koro LSK wantiere kor mokwongo wan gi ker mar kweth mar okinde ma Kenya ka, mano president mar LSK. Mar ariyo wan gi jalup ker kata vice president. Kasto wan gi general member. General member ka nitie tieng' diriyo, nitie mosebedo kuom higni 25 ma sani otelne gi osiepna iluongo ni Tom Kopere, ma be kendo lap dhoge pod ndong', en iluonge ni termless. Ji ne wacho ni jomoko ne wacho ni ose serve two terms koro winjo we, lakini wawacho ni Kopere termless. Eh? Nang'o? Kaluwore kod kit tich kaka maber mosetiyo. Kane itimo yiero higa term mokadho cha, nodhi unopposed nikech tich maber mosetiyo. Koro wacho ni ka ng'ato tiyo maber, ka kom ok otur to ok itere ka fundi. Kopere ma jogo nyaka nuo. Mar ariyo, kasto ei general member kanyo kendo chak iyudo ji ariyo. Koro gin general members adek. Yeah. Ka general members tidhi e Nairobi representative. Nairobi representative kaka nawacho iyiere gi okinde te kumoro amora e Kenya ka, but o represent Nairobi advocates. Kanyo yiero igo ne ji adek kura. Koro ji adek mosechung' kanyo we ang' nawach gi, but nitie Wycliffe Oyo, Effie Sheila, awacho mana jowa, jok moko go koro gin be gidhi adhiya kumoro mondo jogi ong'egi, but wan gi Wycliffe Oyo wuod Akala, wan gi Effie Sheila Achieng', be nitie kendo ng'at machielo. Apani mago e jowa mochung' e Nairobi rep. Justus be apani ochung', Justus Ochieng'. Aya kia e Nairobi rep, kanyo iyiero ji adek. Igone ji adek kura, actually you take three names. Kia kanyo tidhi e up country, jok ma represent jowa ma practice e taonde mamoko mopogore gi Nairobi kod Mombasa. Koro kanyo wantie, iyiero ayiera ng'ato ang'ata ma samoro onya Eldoret, onya ya Homa Bay, anywhere except